matek thiedho kata mana miyo ng'ato konyruok. Apecha bende kang'iyo kata Nyabuona MC Nyabuona nitiere kod penjo ni en adieri nitiere kit yedhe moko mamero ji ma jiwo rateke mag del kedo gi tuoche moko. Kuom ranyisi wachore ni chang'aa konyo e geng'o tuo mar typhoid, kaeto bende wacho ni njaga konyo e geng'o rem. Nyiswa ni adier mane mantiere wach ni? Adier manitiere wach igani wan kaka jolony wawuotho gi agenda mar nyiso ji adier kendo ket miriambo tenge. Mokwongo, sama ng'ato nigi rem e del kata tuo moro amora, obed kuom nyathi matin, mama ma iye odongo, ng'ama odongo kata mana ng'at ma igni ne osesudo, to onego bed ni wadhi wamanyo thieth kuom laktar. Kwa wuothe gwenge watinde wan gi kuonde thieth dispensary nie community kata mana village ka village, wan nyaka gi community health volunteers. Omiyo yath mora mora ma thiedho ng'ato en yath ma idhi tiyudo kuom daktari kata laktar mandiko ni yath kendo imiyi mar konyruok. Omiyo chang'aa onge kuma oseyange chang'aa ni en yath mosethiedho ng'ato ma ng'ato neno. Mae en myth kata miriambo ma osebed ka itiyo godo igni mang'eny, kendo nitie kaka samoro wadhi mwayie kode. En gima lit nitie kata mana jok mosomo modhi sikul mong'eyo adier mar yath, tiyudo ka pod giyie gi gigi. Omiyo onego bed ni ji ng'eyo maber ni yath mathiedho dhano iyude kuom laktar, ondiko ni yath kendo idhi nyiewe od yath mopuodh kod Pharmacy and Poisons Board. Machielo en ni samoro nitie miriambo moro ma kata kidhi e sikul to nyithindo kata mana gibiro ng'isi ni njaga miyo ng'ato tiyo matek, kata njaga miyo ng'ato kia nyalo wuoyo penj kata mana somo kwan. Magi gin miriambo. Kendo gin miriambo monego bed ni waketo tenge kabisa. Ka ng'ato dwaro somo kata mana kalo somo moro amora, to yo mopuodhi en somo subject no sama japuonj puonje, timo revision kendo timo practice mang'eny mondo otim tich machalo kamano. To kata ka nitie duty moro ma ng'ato dwaro timo, ni kata en gi jua kali moro, yo mar medo teko e del, nutrition, chiemo ma wachamo, ka en chiemo moromo kendo chiemo mowinjore. Machielo en rito dendwa kata through physical fitness and exercise. To gi machielo en yueyo kata mana yudo enough rest. To gi bedo gi good emotional state, ni kantie wach moro machandi tiwacho, tibede familia kata environment mamor. Omiyo mago gin miriambo. Nitie yore monego bed ni watiyogo mondo waked godo mar duoko gik machalo kaka yedhe kata gik mamero jigi. To akia nyalo miya thuolo mondo mana bire kabenda dhi tude gi penjo mar Peter Obonyari paka ntiere Migori County.